Rowere migosi Samo Nyango bene sanu ko komanyo komnero mar bedo MCA e Railways Ward nogo kode mbake thuolo mano kalo chien kawuono noda ng'iyo Rowere kachielo koda gi telo Rowere kachielo koda gi Kura Rowere kachielo koda gi Lwasi ne Roma ngawa henya mar siasa kod moko mathoth nyinga en Haron Otieno machiegni chiedo mari live wacha gimosi mondi dinade jedu nyakro los kodi thuolo koro kalo gimodu achiel ali maber Haron ano ka guthuriti yes kamano mondi de penya koso ke yuda gomoro an gi malaria matin okay mosa henje du sani riweche gi kimaga ndikruok mar ombulu dhi mbele Rowere mawa kachiel koda gi ndikruok mar ombulu wan kar kanye migosi Sam kamano aparo ni namba achiel nyathuolo mondo akwa Rowere witena noguru oko wawuok oko mondo wakaw kura kitelo makiny wanyo telo makiny besano ker makiny en masani to kwa kaw kura to gibe mi waluoro koro wakaw kura joma onge kura kwayo gin wakaw kura mondo wayie jotelo madwaro Sam nyaka ne dhano chak wach ni rima dekro kaka jogombulu en tarik 4 dwe mar 10 montiere ni ngato penjere ni to isewuotho iseloso kod Rowere bege dekore kaka jogombulu koso gendekre in terms of samoro kondo isewuothe kar data ma godo asewuotho kendo asewuoyo kodgi kendo wuotho pile mondo wuok kodgi mondo gikaw kura yes gima samoro timre mondo gikaw kura kaka samoro nja gimoro wuok ni kunde moko kaka koro gintie lineups lineups wacho to ka koro ng'ane osewacho dhi bedo kama koro nokaw kura nango to at least gise yiero joma dhi kaw kata joma dhi telo koro e change modhi kelo to wanyiso gina ok en kamano wawuoguru oko sana wan kaka youth wamiu Raila kura nikech Raila nigi agenda maber kodwa ni koyudo telo mwana dhi yudo to wadhi bedo holiday mar tax mar 7 years to kaka ja biashara nyalo wacho ni Aaron ni komewa tax mar 7 years kaka wan youth wadhi chopo kamoro ke jokiare githagowa ke pogeri e register kabi machiegni sago timo biashara moro gikelo ni idiro samora account ni olor pesa makama koro ka wayiero wakaw kura in numbers wayiero jatendwa man Raila Odinga to wadhi konyre mane kwayo mara to leaders wetena yes mabende moko tiyo to moko be dwaro sani wa manyuru kura ke gima ng'eyo Aaron kaka MC modwaro ni MC kuje MC wango kuje MP wango kuje gavana wango kura modwaro sani maduong' kabisa en kura mar president adi mi thuolo mar loso kora jitelo weche ni kata mana mar siro gi mar mondo migi many gikonye weche gik mag manyo mbulo kata kamano ng'ato penjere ne king'yo kwan mar Rowere gi sani egi atamalo mosewuok modhi mondikore kata kiwuotho e kondo mindikore kaka jogombulu giki wanyalo kete atamaladi odiochieng' maybe 0 to 10 wanyakete kar gani wanyakete 4%. Yes. Mano magise na tamala 4 kene mar jomatindo mawuok kadhiyo. Yes. Bende wasechopo kama Rowere neno ka gima kura ni eri en kende yo kende maduondgi inyalo winj godo mondo migi wuogi mondo migi dhiyo koso poko chopo kane wasechopo miyo watemo kaka wan jotelo mach kijande kaka koro wan ni watemo wuoyo kodgi ni it is our time wawuo oko mondo wayier joma wadwaro nikech kokikaw kura ng'ama jakura maraj maber en ng'at moko kaw kura to yiero ng'ama ok odwar koro wawuo oko wakaw kura mondo wayier joma wadwaro ang'eyo ni raweche ng'eny youth sani youth ng'eny kabisa koro youth wanyalo wuok oko bakaw kura inyalo winjwa to kok wakaw kura nwadhowe mwagoyo samoro to ng'ama dhi winjwa onge seche miwacho ni inyalo winju kuwuok oko ma ukaw kura bende useyudo duondo e siasa koso pok uyudo duondo kaka jomatindo munyalo wacho ni oyo wang'ne to amua ne watu migosi Sam Nieri kata migosi Onyango kata migosi Odero kata migosi Owino moro ema nyaka waneno bet kar kaeri koso ng'ane ni eri bende nyaka watam kata kaka wacho ni oyo wan kaka jomatindo okodo ni Sam do bende komniri bende jomatindo sero duondgi so far nya wacho no jomatindo nitie mantie telo kata kirango example Kisumu County kata most of our MCAs ng'eny gin jomatindo koro mondo wamed numbers obed mang'eny en nyaka wuok kaka youth wakaw kura mondo numbers omedre to kwanyal bedo mang'eny ka ok wakaw kura yes wadong gi ndalo matin ahinya in fact en gimoro manyalo wacho ni koro juma achiel kende mo tiek chenro mar degro kaka jogombulu ng'ato neni sani erito penjo bende wadhi chopo target marwa kaka jomatindo kaka oganda luote mar mondo mi wanene wayudo kura nero mono ketnwa koda IBC chande so far aparo no wanyalo chopo kata kwa chopo but wanyalo chopo 50% but wakwa jowa wawuguru oko nyima njoko kend ya uto menje ko kawaidi
girlfriends wa, monde wa, yuche wa, minewa waugo kote mundu wakauru kura. Kech mano kende silaha mwanyalo kotelo marach kwa kelo telo maber. Migosi Sam iwuok imanyo piny to jo siasa uwuotho kod rowere mabende nitiere koduka moro kaka moro ma unyalo kada mana yie saniri ni ting jo siasa idhi godo Migori ting jo siasa idhi godo kada na Bondo bende ujologi mondo mi unene gidhi gikaw kura ka utiyo higa seche ma udhi kode ika moro chande bende utiyo gi mondo mi unene gichopo debe ka chande magidhi gikaw kura. All that thought live chenro mari mar Kuku Mar Wach Migosi Sam Onyango jomoko luonge ne Lord jomoko luonge ne jatelo mar Rowere nikech gin jogi kumuko mar mondo mi many kombe gi kuma gitelo chenro mari mar Kuku Mar Wach Lolwe Tv gich gini en marwa awe samana penji ni to seche mwalo se weche gi kimag Rowere mathutu wenye tiyo kod Rowere. Yes. Bendo sero ikod manyonge ma unene gi chopo kacha ne gidhi ndikore samoro ng'ata diro onge koda gi namna manyalo dhi godo samoro rawera mondo tie mantiere kod ng'od ga konyalo chopo bedo tabu be utimo malo. Kamana ron an personally kaka sani nyoche an kaka Sam ncha nyiew van mar Railways Ward ma jowa mok nyal dhi maonge transport madhi ka kura waomo Inyiew van anyo van waomo to register to kama tero jo Railways Ward jo mok nyal ka kura maonge transport waomo mondo water yen maduong' en mondo wanen babo president mano is our main aim mekwagi to kochono ahinya maduong' kaka youth wadwaro ne agenda mar majakoman go maduong' kum youth an personally ano mora ke gimomora wa ni wadhi konyre ke example ka koro aron kumwa ai kaka koro wan ingere Railways Ward tingo nyaka kanwa bunga slums otingo nyavita slums go kada wat nyalenda kada kwe Railways Ward kende family mok nyal ibo missing alpha auchiel every month neno kan wach maber koro wanaga youth nyaka ugoko mondo make sure ni nyaka mondo onjo alpha auchiel ni wachak yude masama kama taya wan go galvo ngara alero alpha auchiel seche ma walose ne wated mateka nya mondo mi jakom donji kendo mondo mi gik ma jakom dwaro mondo mi jopiny yudo bed kare walose sama nitiere lwasi marach mar siasa mabiro political intolerance kod dombogo ang'o minyalo wacho itudo un jo siasa kod yudhe makelo koko ayo kamano ari mado wacho ni yudhe wetuwa nja siasa kikiti kodi mondo ikel problem a function mora especially ko kedwara kumantie don't come tabu ntiere kakanye ipana ng'omo miyo koko beti ang'o miyo kachunga manyakom dikini chungi manyakom to seche moko koko nyalo bedo majoga go jogi maheny kada jogi go joga maheny tabu bedo kakanye arangi mathago kaka youth onge tich koro ng'ama onge tich yugo yot nikech en ng'en sani ka gone simu ni wadhi kama kamadhi muslim adek to onge tich samoro sende kata keny ndalariyo obo biro koro en ni mondo wa kauru kura mondo wa speak makwa yo ng'ato to wadwa nomiwa tich ok wadwa nomiwa handout ng'amo nego benese exposure nyalo sejo telo tanyalo sejo nyaka yudhe wetera yes nikech ng'ato kunya golo odi ko kidwadhi in midhi wuon to samoro kidinyi kuro to leaders go jago disown gini kelo penyo moro Migosi Sam point blank in kaka Sam tire jok masiri wondre ni fact ok no wondre itire jok mabende sero Mheshimiwa David Arao yes. Kanyo watigi example mar Railways Ward yes Mheshimiwa David Arao odhi kamoro koda kagi deti un program mare mondo medhi godo bele ang'o manyalo idhi to koda gi jogi mondo medhi keth nyasi chande atiyo mana kum ranyisi hapo ni msemo moro kilo bana ne waonge kwe onego ket wan wawegi onego bed gi kwe to ne waluor one another gima thago wan waonge respect towards one another to kwa nyalo bedo gi luor no to around timo mare then the following day abanya timo mara to samoro luor no kora kwan kwa jotelo kata kwa jotelo kende kada na ngata walan maluor ngata kisa lan maluor ngato to kumendi no kibedhe ngomi okibedhe kechi mi luor to koro kaluor bedo maonge tamane no samoro ni kuma samoro round example samoro ka wala jomo kadhigo munda disturb to kuber kora na kuan luora mangas wajotelo kada jomo ko jotelo kada jokura ngata nyaka supporters wa migi wangisi gini mundo luor ber okela kumra nyisi to koda ka gi Mheshimiwa David Arao una woda chiel komsaniri in won imanyo komniri bende uromo bende ugombaka bende uwacho ne ngato ni oyo enana manyo aser nyaki bende ser nyako ko supo kuromo last time iromo gi Mheshimiwa Ngaram the last time iromo Mheshimiwa naromo kode jua kali akano biro pogo machines hapa 3 months ago
dweche adek manokalo chien mane giromo to kendo jogi komo chung manyo kom ng'ada achiel ni kom en wuok mondo mi omany kom achiel ne en gima nyako goyo mbaka no nikech ka ok watelo mbele mar nyiso piny mondo bed koda gi kwe gibiro ni political intolerance nyalo biro yecho piny machop ni kata mana gige komwa dwaro dibed no kwayo dogi ochalo sigana moro mana goyo chien kocha ahinya agulu mane itedo to seche gi koma ichwaka agulu ni eri tipo ka ng'ato ringo matek monyono yien magulo barore wachako ywak ne ng'at mano ringo monyono yien chande koso wachako ywak ne ng'at mano chwe agulu makore yot minyalo bar koso wachako ywak ka wajogi gige komo sepukore nyinga en Harno Tieno bang'e macho bitelo mar chendo mari mar Kuku Mar Wach live kami penjo jotelo penjo motamo jomoko penjo nikech wan openje gi chir maonge luoro. Telo mari mar chendo mari mar Kuku Mar Wach yendo na migosi Samo Nyango jachung mar manyo kom ne mari Louis Ward manitiere e Kisumu County wa Gombako weche koma telo mar Rowere kod siasa kaachiel koda ka gige ko lwasi ne marach machako bire gwenge makaluo live e chendo mari mar Kuku Mar Wach kapuro Gombaka e wasela cheneri mar weche giki mag joma tindo kaachiel koda ka gilwasi ne marach mar siasa wanyalo wacho ni joma tindo lazy Omio gitiyo kod gikoso. Kan kamano aron. Jomatindo ng'eny gi sani e school kendo gisomo kendo ilo moko ose graduate patichi maonge. Koro samoro koso tichno. En maino kan tiko de marach. Yes. Seche moloso kama eri, okelo penjo moro ne wang'eyo kuma piny achon. Budwa Raila Amolo Odinga omanyo kom ochomo kom kertero. Yes. To gik matimore gwengewa, gik matimore backyard mar Luo, yande Moroni nitie lwenje manobedo, Kisumu Central nitie lwenje mosebedo, Busia nitie lwenje mokobedo, Migori lwenje mosebedo. Be ineno ka maiki ni gige koma nyalo chapowa kochomore gi telo mari enieri. Ani manyalo kwayo youth wetena kata leaders wetena ni mondo wapuonj jowa. Yes. Mondo wahore, obed jok mahore. Kokidwaro ng'ato dhi function ni. Keche kilinga ndio rawo ngesa niko kadwari tanda ndawo to kabi. To was nasi biro samoro kan wacho moro ma samoro mako ng'ata to ar nyaka react gen gima kelo maibe wana ga jotelo wapuonj supporters wani telo kan nitiere rem gi yuto to siasa be okene ne miti koro kikida yana nyaka ingeni siasa ga inyalo yudo kata kinyalo yudo to samoro kidi chunya yani kikidi chunya inya ni nyaka yude mar makoro kelo tabune chance mora me yudo to nyaka koro tiko de nyati kodo marach kada yo maber koro ananya kwani joma wadwaro wang'eni nyalo yier kata kunyari yier joge mayiero ji tire tam moro ma unugo ka joma tindo muona kumpenyi maeri ma ng'ata makok inyal timo kaka ng'ata dwaro tinuna ng'at makata samoro nyalo tiek ngimane aneno oboke ma kawuono ni eri ogolo jotelo kariba beach ogolo migosi Murkomen ogolo migosi Cherargei mano senator Manande ogolo bende Wahome Alex Wahome mago jogo mosego ka siro migosi William Ruto ogolo Mheshimiwa John Mbadi ogolo Mheshimiwa Milly Mabona joge komane nyalo diro weche moko makech turu manokalo chien ka gichung kod wuodgi Raila Amolo Odinga to gi sani eri gidok chien kungo lewi grito ni sani rwadhi sikisera mar nyako wakung lewa the turn factor de kungo lewi joma tindo mheshimiwa aboro ne kumocho peni sani nyako wakung lewa kiche wakunge anpasa ana kunge wakunge koro joma kunge noro wugo mundo wakunge ni weche mawuok e dhowa kinyo kamera ni tero weche mawuok e dhowa onego bedu weche mari uji nyokara na jog moro kane jo Kenya mondo riwre kamoro achiel. Yes. Mane ma injili mnego wayal. Kik wabed gi injili mar ne gima lelo chako cha. Wan koro kendo wakele opposite. Kijana kasa moro leaders wa koro example para koro ma Nyanza waka. Ingeza ni jakom do bedo president mar Kenya. Ok bedo president mar Nyanza. Yes. Koro nyaka wabed onono wachango. Ngizo je nyocha an Western 2 weeks ago Sabatia kwa muda wa DI. Ana really campaign for jakom. Kina hilo Western kanyo jini jakom kabisa. Kina giwacho kaka wan joluo nyaka wabedo marwa ko welo koro ing'enje luo ng'at mokaw anen ng'at moro ma oero owora wang'en marwa sani wadwa sero jogi kech mae to wang'ni marwa to mana kwa sero gi bwana suga ikune kibiro kisumuka
wan jo Kikuyu, wan kabila te. Koro wa embrace gi, wa wuok kodgi maber, wa lombgi, wa sergi. Ing'e nyako be kisero. Dio minyalo serego budhiwa ga kawuono to amiye sani. To ndio samoro michulo go ne nyaka miya ke jone sirikal. Koro an akwayo jowa jotendwa. Jal moro ko be nwacho no bedo misquoted. Ma wuoch moko adwar. Sirikal sani marwa maraga big form en majo Kenya te. Majo Rift Valley, majo Nyanza, majo Western, majo Coast, majo Eastern, majo Turkana, kabila mora. Koro sani wan kaka wanjo maluora ila. Sasa jo man mbele go. Apa wan koro nyaka wa do nyaka wadok piny. Wan gima dwa wacho ni tawache kanye. To en sadi, to en sama kamane. Koro onego rangi kuma wacho at the right time ikumu winjre. Nikech iseu jatelo ne wuok kudhi e kisera. Achiel kuom chuo miwuotho godo kaeri madhi konyi sero nyako en mwacho kaka ing'eni kwaru nyocha no chwado chiwode mang'ani go kwajo. Biro go ng'ene dala kacha koko nitiere. Bende nyalo bedo koda gi luoro. Ang'o ma nyaka watim migosi Sam mondo mi watiek gima kizoro ni political intolerance molo chutho kuom jok matindo. En wani kaka wan wigi, wan kaka jotelo nyaka wawuog jowa mondo wanyisi ni political is not an enmity, it's just a competition. Ma ngato ko win to en marote. Koro kik waor jowa example samoro to wan be kaka wan vijande odwa gol jotendwa. Nitie samoro nyalo bedo disagreement na samoro gi jatelo moro, but seche moro moko dita miye heshima okanyal yanye public. Koro wabe wamire luor kik ngado tikoda mondo samoro example kaka uri wacha rawo ing'ino kin okanyal yanye public koso okanyal yanye wanyalo bedo difference rawo ma waonge go be wan mar difference maro kode man wapiem to kanyal nyiso jana moro kuma bete no yanye kuma intie kecho be deserve respect ko we do what deserve respect jotendo wagite joma dwaro joma tiyo we deserve respect you don't wagite about deserve respect ko nyakwa luore. Yes, waramu bedo gi luor kendo nyaka waluore seche gi kuma manyo kura an kachielo koda ng'at ne remo bende nitiere kom mheshimiwa David Arao waonge koda gi pogruok mora pogruok manitie en ni enie kom tad bende amanya kom achiel bago kweche machi mwacho kod migosi Samo Nyango kod Kisumu jana bedo chung mondo mi many kom no ero mar Railways Ward live chilo mari mar Kuku Mar Wach chenro miwache pachi maonge lor nikech wan openjo telo penjo motamo jomoko penjo Sam sami dwaro wachini ri mar consensus mar mondo mi kichung koda gi ng'ato nyalo dhi losi wachni oyo ng'ane ber moloya mondo mi awene kata aber moloyo ng'ane mondo mi awena sero koso kesero. Aaron, and I believe in democracy and I believe in the rule of law. To ODM culture it is laws melowo my consensus is one of them, but watching ng'at moro awene because odhi konyo gino direct odhi konyo Raila abutimo any day anytime any day abuweyo onyisi ni we gini eri nikech ng'ani eri dhi konyo okeugo ne agarale gima kama iyeweyo any day anytime ichungi manyo Railways Ward. Ang'o ma onge Railways Ward momi manyo kong'eri jadon gima onge Railways Ward maber en ne jatelo mayiero ko represent maber. Yes, otimo gik motimo na wacho kana ka mugik notimo gik upside down nadi tentiera assembly loloso etiri committee zogole mbaka nadi anpo kamjo kumolosa assembly mandi ne wacho samoro ani ngia clip moro muwuoyo mheshimiwa David Arao kata mana nyocha kae mwacha dido seo wach mar manager na speaker ne golo donde joge kuma wiluongo gande from executive mondo mi odhi committee mare gito buono kaka nondika jodong gwen mheshimiwa David Arao achiel kuma joma nosiro process no kendo loso kuko nigi notimo yo makare nchano wuoyo last week wuoyo kan ban loka winj maybe no wuoyo kanisa gima wacho ni gima ko represent maber en jatendwa but okowuoth kuma mondo ng'egi mwadwaro in which sector koro wacho representation mar biro iro to piny go kodumba mondo ng'egi mwadwaro loso kuma nuore assembly kucha onego bana loso owacho gima wan mwawacho no gima wachno the represent wa koro mane gima kotim secondly otimo gik upside down omiwa gima kodwaro sechego na wacho an example mjana kod 3 months ago ko launch machine make spring machine to but kundi mwatiye gi ogu mwaketi machine ko koro nyiso ni en ng'at ma pogi gero foundation mar ot tidwa go roof which is impossible ikauga pachu public participation don't imagine gik moro wege mano wacho public participation but if you do auge gi report wuok ni mane gi mano wacho but apenyi dong ka wan kaka wan jowa samoro gik mwawacho go giloko
Samoro ka kiwacho ja okelo joge moko ma support gikego. Then okalogi without knowledge. Example kuma mashinde giricho. But kuma ko example mashinde to kuma richo. Okelo gi sawa nke joga watu timu mashinde. But idoka koro nani sijua kali kumwa 114 units. Idoka units moko kuma gitiye onge. Kwa hiyo natumia machine kada kumuka ni machine onge. Kora gimano wakwe mokuongo ne public participation. Ni kaka wan wadu kumwatiye mokuongo. Kwa sababu kumwatiye kama ibeti bine nne mheshimiwa David Arao osetiyo ndio jwa kali makisumu kwa support. Hapo na wacho ni otimugi muka upside down. Okay, osetiyo lakini otimugi upside down. Upside down. Ango minya ti mopogore yido komno kawuono bedo MC mar Railways Ward. Ango mi chako ti mopogore. Adetiyo gi jopiny ma jopiny dwaro. Ok adetimo gimane madwaro. Arao timo gimane madwaro, ok otimo gima jopiny dwaro. Inya timo gimoro maber, but jopiny kok approve to ken gima ber. En wuon example ya wale timo gimoko moyude gimoro oyude kickback. Nikech machine ng'eny samoro machine nya pesa mate to dhi charge mang'eny then kickback. Koro mani gimokito mbele. But mahitaji mar jopiny to ok otimo. Gimora mara ma mheshimiwa David Arao setimo nyaka no chaki. Okine kantiere gimora mara mosetimo makonyo japiny directly maber mokae para mar japiny. Samoro timo maber, example samoro timo maber timo kamarach. Kaka wan kunde moko munogere choche. To gere choche dandara, bunu simuka. Koro chober ndio nke dhano konyre. But now imuka within 2 months. To pesa no selal kuro. Kaketika. David mheshimiwa David Arao tire koniri. Nyalo yibire twagno. Onge shida nyalo bira. Live Chenro Mar Kuku Mar Wach ni Haron gige koma itimo Railways Ward gige koma itimo e tok chi kata taro gige koma japiny okukete maino mare kinyo kamera ne tir ikmuka beach pono ne donjo Railways Ward dana maneni saniri Rowere maneni saniri ilungu mutima maneni saniri kama matini maneni saniri na masamoro hande dwa podo e jua kali magik moko dina makare jua kali muka beach monyalo kon adieri mairi kamio sam kucha to magik mageno ni sam detemo kinyo kamera ne tir akabano namba chiel yamuna wug yudheni wangiso gini in 2022 inawezekana. Number 2, yes, adhi kelo telo ni jopiny kaya adhi tiyo gi magina mag wacho ema adhi tiyo go adhi tiyo pacha. So ni devolution mali no kelo sha adwan mondo wanene Railways Ward ni lokorika mogo se domdeni okadelo kana sana na mogo gitire mogo sana na mogo but waruko ko mondo bakonjo joma onge mogo murubere gi mogo maril wadwan nyimine wa empower yudo wakikitigo mondo ndalo siasa kende to ni yudo obed kaka example wana go bunga slums adhi form slum management committee team madi make sure ni slum layer yudo ngi teach ma okibira no yudo moro ka ngato nikech the whole day ko mo jambo to all yudo kama yudo ngi teach ko adhi make sure ni yudo wa odage adhi make sure ni mimi watu biashara adhi make sure ni gik ma jo Railways dwaro e gima dhi timo tangeo ni inawezekana. Yes, ka ukido kom ko pinyo komi kama pinyo komi abe ndi like of politics kaka watime kaka before politics pora watime after politics anani ni kama nyetir kwa joge koma gen joera magi masira anya to joge koma tendo. Yes, ni siasa oken koko siasa oken togi ko siasa en mana temo happy mondo wiri tendo to kokiyudo tinyalo kedo chieng' moro machielo kinyo kamera kama ni before you swetena ni leaders swetena wapo supporters mondo giberi tolerance towards one another. Wangeni siasa is not an enmity, just a competition. And in fact after 2022 youth migo rigono they dware after 2022 koro rangne gimane manyalo kunyo gimani anang'eyo ni all of us we are like Railways Ward, we are all neighbors watiyo kamora chiel bang' 2022 por wan gi life koro kingo nya wadu nikech sam kingo nya wadu nikech ngata wapogre mane paro but wabedo gi mona chiel erokamano kapoka tiku chengira chiel kum johera magi kaponono ne atiku chenro ni rima ukawacho ni biro henya chiro ni uchibo entere shell opposite of afa sasa William sasa mikelo mheshimiwa chenro make sure ni ngiso mheshimiwa ni wa mimi Mose kachielo koda kagi Jojo Wete Sangwenya TTU ni sasa mimi neno Lord sisi wachungo ai chido Mar Kuku Mar Wach jidu dote mcheneri obedo kare kotene koda kagi senior most producer mara zero babel bedo ko rutino maber kama ni nyakom ne kete kar kairi kimada we go dena chiel an wine romano de dwar kane poda ten sitege kuma we wadu telo mbele mo bayo le koda kagi kidi kato bayo gidon kato bayo gitong mo chwe gono
to ino kikaw tongi ni chwoyo godo wi wadu nikech nosekungo ni ile tichaki kaw tong mari tirok godo le chande mar mondo mi udiere kendo kete piny mar mondo mi umake ka guok mokwongo sechopo momako le e gono mogo piny to udhi mondo mi ukony ukaw le chande upogi to ng'ama ndire chande ibiro lemo nero maduok uluo uwuok kodhi e dwar giminyalo timo en kosemako le ineno kode yo piny to le dwa nyage kaw tongi imedhi rok kuom le ero mondo mi le oling thi mondo mi yang mos jokanya te e udi chiemo to le ni eri idhi mana make kod kipande kaachiel kod Kura mari mikaw e samo mondo asti mondo goyo le kugwen sa par ka piny ru to ni sechiwo Kura mari kama nego beni ichiwi to nikech ang'o joma nodhi dwar nong'eyo ni le yot nego ka piny pod okinyi ibiro neno tiende to bende nyalo gore guok e gono iluonga ni Haron Otieno bedo gotieno maber.